Elizabeth Otieno. Kawachako en MCs duto mag od bura ma Siaya ogoyo ombulu mar thicho oko jalup gavana mar kaunti no William Oduol. Mabiro bang' komiti moyiedhi maneno weche manitudogo William Oduol pedho lipot margi kendo puodho paro mar gole oko e apisi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, William Oduol koro ni e lwet od bura mar Senate ma ibiro puodhi kata wito oko ng'eto mar od bura ma Siaya. Gwandruok e kind jalup gavana ma Siaya William Oduol kod jatende James Agri Orengo onyono ong'ala mamalo bang' MCS duto 42 mag County Assembly ma Siaya goyo ombulu mar thiche oko e apisi. After according the Deputy Governor William Oduol an opportunity to be heard, the County Assembly resolves to impeach the Deputy Governor for Siaya William Oduol on grounds of violation of the Constitution and other laws and abuse of office and gross misconduct. Komiti moyiedhi mane ochuog mar nono weche mane mieno William Oduol opedho ripot margi e nyim od bura ma Siaya kendo puodho seyo duto mane itudogo William Oduol. Jakom mar komiti no Francis Otiato oyango ni komiti mare ne oyudo William Oduol kod ketho mar tiyo marach gi apisi mare, dhi ataro kod katiba, thung'o jopiny kod weche mag miriambo e kind weche mamoko. He has never mentioned that even his office was renovated at a cost of 18 million. These are money which can really spur the living standards of even the people of this county, Honorable Speaker. That everything I tabled before this Honorable House to be considered, and which I thank my honorable members and colleagues for appending their signatures to stamp the authority for the growth of Siaya County, has been proven to be true, are not a witch hunt as many have thought of. As a deputy governor, if you don't know that the procurement entity belongs to their chief officer and that in your office you have a chief officer and the director procurement only provides advisory, why are you seated in that office? Kaluwore gi mano, William Oduol koro ni e od bura mar Senate. Mr. Speaker, the report that has been brought to us before us here by the special committee is a self-explanatory report, Mr. Speaker. We are waiting to hear, Mr. Speaker, from the Senate what they will say. But to us, Mr. Speaker, we have read the report, understood, and clearly put it on record that we are impeaching the DG based on what has been brought before us. Bang MCS goyo ombulu mar thiche oko, karan mar County Assembly ma Siaya koro biro ndiko ne Speaker mar Senate Amason Kingi mar yango ne okang' mar gole apisi William Oduol. Od bura mar Senate biro chuogo komiti moyiedhi mar ji 11 mar nono weche mitudogo William Oduol kendo chwalo ripot margi e od bura mar Senate bwo ndalo 10. Komiti no biro miyo Oduol thuolo mar chiwo chung' mare motelo ne goyo ombulu mar siro kata kwedo chenro mar gole e apisi. Poni jo od bura mag Senate ogoyo ombulu mar thiche oko, kom mar jalup gavana ma Siaya biro dong' thuolo. William Oduol kata kamano pod nigi ratiro mar dhi e doho mamalo, doho mar Court of Appeal kaachiel kod Supreme Court mar reso ngima mare kaka jasiasa. Ngima mare kaka jasiasa e pacho kae nyalo chopo e ng'iende ponono ni doho mamalo mogik opuodho gol mare e apisi. Penjo masani ringo e wi oganda en ni dibed ni siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza nyalo donjo e twak mar Senate ka opedhi wach Oduol. To bende kweth mar Kenya Kwanza nyalo range gi wang' mamuol kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.